mag nyange mag nyiri. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ne jogo mosebedo kaluwo weche matimore e kind Israel to kod piny mabende gilarore godo en ni limbe mar jatend piny Amerika Joe Biden e piny Israel ne orumo ka bende ne giketo winjruok kod jatelo ma piny Egypt kod jatend piny Israel kama timore kinde ma Prime Minister ma piny Ingereza Rishi Sunak bende olimo piny Israel mar ungo jatend piny Israel Benjamin Netanyahu lwedo. Eric Ounda nigi mathoth. E winjruok margi, jatend piny Amerika Joe Biden kod jatend piny Egypt Abdul Fattah al-Sisi ne oyiere ni loche maromo 20 moting'o chiemo mar kony ibiro yienegi mondo odonji e boma ma Gaza kokalo e tong' ma Egypt. Wachore ni loche maromo 120 osehikore e tong' mar Egypt mar tero chiemo e boma ma Gaza. Ma inyalo wach ni en wach maber ne jodak ma Gaza kaluwore ni e kinde mokalo jatend piny Israel ne otamore ni onge chiemb kony madonjo e bomano ma ichich ni kweth mar jo Hamas opondoe. Israel kata kamano ne oloko chung bang' romono kane giyiere ni lochego ok bi yienegi mondo odonji te dichiel. Israel ne owacho ni lochego biro donjo achiel kachiel. Israel bende ne owacho ni giyie mondo chiemb kony odonji e boma ma Gaza mana ka jo Hamas ok bi konyore gi chiembogo. Bende ne gilando ni ponono ni jo Palestine omonjogi e yo moro amora gibiro loro ne chiemb kony go madhi Gaza. Riwruog pinje UN kata kamano olero ni loche ma ok tin ne 100 ema nyalo ting'o chiemo maromo jodak ma Gaza. Jodak ma Gaza ma okalo 2.1 osebedo ka ok yud pi, chiemo, yedhe kod teko stima nyaka ne lweny chakre. E kinde ma magi timore, piny Israel osebedo ka daro jokanyo ma odak e tong' mare kod Palestine. Mae bende timore e seche ma Prime Minister mar piny Ingereza Rishi Sunak ne olimo piny Israel ma opuoyo Netanyahu kuom monjo kweth mar Hamas ka bende ne owacho ni olamo loch ne piny Israel. Hamas has perpetrated an absolutely barbaric act of terrorism. It's right that Israel exercises its right to self-defense. It has not just the right to protect its citizens, the duty to protect its citizens. It's important that the conflict doesn't escalate regionally. That's why I'm talking to as many people as I can across the region. I've already done that and I'll be able to see more people in person on this trip. Israel to pud omako chungni nyaka kweth mar Hamas owe jogegi mane giteko. Ka nyaka sani, dhano moheo 3,700 osewito ngimagi e boma ma Gaza, ka moheo 1,400 bende osewito ngimagi e piny mar Israel.